ni jomoko wacho ni gidwa mondo ahinya. Higni 2 kende to lweny osechakore ma ng'ato ji jwato mane ogolgi, gin giwegi be giwacho ni higni 2 tin. Pok ochopo kata higni 2, giwacho ni higni 2 tin mondo migi thuolo, mondo migi los gik moko. Ok ing'eyo Trevor, shida ma wasebedo gothurwa ka en ni ji weyo ni telo en yiero ka yiero bang' higni 5 ka higni 5. Ni koseyieri timatima gimidwaro, kochopo higni odong' higa achiel tiwacho ni dwaro kendo, tiwacho asegero kama, asegeng'o bas, atimo ang'o gi achiel kamano. Iwinjo, telo mar siasa en gima continuous. Oyieri kawuono Trevor, onego bed ni gima ne idwaro ni iwacho ni ichako timo kiny, tigolo report card ni higa ni asetimo kama. Iwinjo, dwe manyien ma otama atemo timo kama. Uwacho ni osiepna ni endi mana keto minister ni kwalo, aseriembe akel ng'ama nyien. In fact, samoro ipenjo gi to miyauru ng'ato manyalo timo gik motegno. Iwinjo, iwacho ni joga giwuoyo gi ji marach, kaka an wuon aseneno ka jok matiyo ne ker moko wuoyo ga chaya. Gikiero wach. Gikiero wach. Ting'eni okiero wach ochamo pesa ni. Nikech oshuru ni mochamo doge. Ni jogi wuoyo marach, jogi pod bedo konang'o. Kata wabunge ne wuon kone senate. Ni jogi endi iketo marach. Giwacho ni nitie ofise moko miyo budget ka. Iwinjo, to gionge katiba. Mekas ni kokano benok ogole o suspend. To wasebedo kwa gol karibu higni 10 wacho uhuru ni kas oge katiba. Gimiluongo ni prime secretary oge katiba mane adieri. En mana biro kapeyo. Biro katiba na yawni. Gima cabinet en. Onge. Offices mopogore sana ma giwacho mek minute giendi. Wacho ni sani ko wacho ni budget thin, to magi nyalo dong' kando. Magi nyalo weyo mondo ko wach ni kik men od ker gi jomo dong' kik bed gi security gi chal kamago. To budget mang'ongo momiyo gini samoro ok nyalo. Ok gidwar. Magi ko jogi wacho. Okay. Correct gigi. To ka koro watieko ni wach ni odhi